But to be honest, Askeche miluongo ni watchman sandore. Kisandore. In fact, kati dhi mane embassy, in case of security, ng'ama ikuongo go bunde na en watchman. Ng'ama nigi bunde ni e yot, ng'ama nigi lwete nono garungu moro mathin mok go kata puoyo ema nitie gate. En mokuongo romo gi problem. Their welfare oningo ng'i. Oningo bed kodgi piny to ji owinjre. Nikech ing'eni bende ok ondike gi sirkal, ondike gi private farm. Osiepna ni nigi kambi ne en ondiko watchman mag 5,000. An gi kambi ne andiko maga 4,000. Koro mage luwore gi winjruok. But nikech onge employment e Kenya, gin desperate situations ma ng'ato somo. Anyisi ni nitie watchman ma ja degree, ma ja masters e gate. Kar mondo dhi e police notame, but o end up bedo watchman. But again, ok wanyal compare watchman not in a bad way, but ok wanyal compare watchman gi police gi jeshi. Ranking nitiere. Koluwore ni in ja private to ma ja sirkal. But gima duong' ni problem maneno ka Atuoli odonje mamiyo bende ok perform well. Ni Atuoli owetetea jo matiyo, Atuoli obedo ja siasa. Obedo siasa too much ma wiye wil gi gimomiyo nobedo kacha. Koro mondo mi obed piny owinj kata to sekta ni ywagore nang'o, sekta mar daktere ywagango, en wiye ni e siasa ma ok ong'i gimomiyo obedo kacha. Koda bede siasa to wuogo bi ochung' e kom mondo yiere. Mane penjo maduong' kata kamano we warito napo nono ni kaka riwruok mar kotu mano kotene kod Francis Atuoli kaka gibiro bedo ka gitwako kiny ma kawuono ka bende wang'eni chuk dar ma pachoka bende duola mano mar chuk dar mong'ere kaka PSRA bende nowacho ni ochulgi osara mano mar siling 30,000. Gin moko kuom weche ma bende waluwo ni machiegni Nyakon Ngajwang'. Wach machielo ma bende waluwo machiegni en ng'anyo mar lakteche. Nyakon Ngajwang' lakteche nochako ng'anyo chieng' tarik 14 mano mar dwe mar adek mano mar higani. Nyaka sani en thuolo mar dwe mohewa chiel ka lakteche osebedo ka ng'anyo odiochieng' ma kawuono riwruoge mag lakteche